Joneno kata observers mane owuok e pinje maoko kendo nosechopo Tanzania mondo obed joneno e kaka yiero ne dhi mbele. Koro mokwongo wach loro mbui ni en wach ma apani otimre mokwongo kabisa e piny mar Tanzania ni. Ting'e ni kada duoki chien matin, nitie John Pombe Magufuli. Ng'e ni sani ji odhi e street nikech gini nochako chon but ji osebedo koling'. Wach mar rido ne jo Tanzania ni nochako ndalo Magufuli. Magufuli notiyo gi ji marach kabisa. Lakini en tofauti ne gi mama ni en noketo gike nok nen. But Magufuli kata mana yudo 91% of the vote en ni Magufuli ne tiyo gi ji matek kabisa. Onge Tanzania president mosegolo investors moloro biasheche mang'eny Tanzania molo Magufuli. Koro sani ji ne igi oling', igi ne owang' lakini bang' thone Suluhu odonjo. Koro Suluhu nodonjo kaparo ni pod ji noking'e ni ji nowang' to noling' aling'a. Koro sani odiyo button ma koro ochopo gik, ochopo tung' ma ji wacho ni a koro kumichope ni nyaka koro wago koko matin. Koro gima timre niya, wach loro mbui en wach marach kabisa. In fact, ji nigi haki mar golo pachgi oko mondo piny te ong'e niya ok wan maber gi kaka weche timore e piny kae. Kata mana observers modhi kono go, observers kata Kenya kae gibiro ga bira bet e hall to gimadho chai. Lakini tich malich ma gitiyo to onge. In fact, sirikal ma Tanzania ema bomiyogi data ma gitiyogo. Koro jo observers onge gima gitimo Tanzania. Gik matimre gi te Tanzania en piny ma kidonjo kata ja taxi mariembi en ja intelligence. Gin obila ma intelligence. Koro CCM en chama mar police. Emomiyo ineno ka Tanzania weche tek kaka notekni. Onge ng'ama tiyo kodi e wi maler. Ji te obila kacha. Koro kata observers onge credible, onge wach maler madhi wuok kuomgi. Koro gima anyalo wacho ni wach mar loro mbui ni en wach marach kabisa. Ema nyisi ni pod dok mana e wach achiel. Sheria mar Tanzania ni chien kabisa. Made bed ni nitie kata court ma ng'ato nya ringe to di gonegi haki jogi ni yawa yauru mbui ni mondo ji omed winjo. Chik no onge. Iwinjo wachni? Koro chik e gine mokwongo. Joked ne ratich oganda ma Tanzania be nyalo bedo ni duondgi othir kose? Othir kabisa. Be ok diwinjgi. In fact, kiwinjogi to gibiro e radio station ma Kenya ka. Nikech Kenya ema oyienegi. Democratic space wa oyaw kabisa. Koro ibiro ka giringo Kenya, gibiro gipondo ka, ka ema ginya wacho weche matimore Tanzania. Lakini Tanzania chal gi KBC machon. Gimoro amora sirikal nyisi ni koro land ma gi ma. Koro gin matek. Gin matek kabisa. Koro chuno mana ni gigore kaka wan be nwagore. Ka gidwaro joma bo konyogi e weche chik, wan tayari. Wabo dhi kono, wayaw wigi matin. Untie tayari mar chwalo services, Yes, legal chwalo services, services kabisa. magu. Mondo wakonygi. Korka kod Engineer Thomas, wach ma otudore kod loro mbui kod keto kafyu ka wadwa tieko twak motudore kod tulo e piny Tanzania mondo wadhi e twak machielo.